Eh, ni ji ema ging'e luokogi to kendo gikia luok. Apenji, to ka koro ng'ato biro nwe ei aora nodwa luokore gi tawel, yawa tawel manade ma ng'ato biro go e aora? Kar miyo oting' sabun to oting'o sanit ginene shampoo, sanitize gine jomage. An an awacho mbaka jo Nairobi, jo Nairobi ema wacho ni ne obiro dala, wayie yie ni, ni ler to ber. Ji sani luokre e aora nyaka gokinyi. Cleanliness is God to next to godliness. Eh, wayie yie to jothurwa ni jo Nairobi ni, ni gin ok giluokre gibiro e aora ni gibiro luok to ok giting' kata suthru ni ng'ato luokre gi gloves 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 To mano be kawacho ni adhiambo mano ba jo awacho niya kawacho na nawuondou mano ba awuog na kae.